Kuom josiasa e duond bura mar ODM okwedo moko kuom josiasa makaluo magiwacho ni nyayo siasa mar pogo oganda gi thor mar manyo ogai mar oganda luo kata luo kingpin kae gijiwogi mondo giket maino margi e bero ngima mar jopiny. Kotelnegi kod jatend migawo mar omenda John Mbadi, jotelogo nokwayo achiel mar oganda luo ka giramo ni ngang' ok ne giwuog e sirkand manywanda ni mar jopiny osechako neno olemo mar riwruogno ero nyuolo. Ne giloso e sach chenro mar solo omenda mar jiwo somb nyithindo mohewo 500 moke familia mochando e kar chung' od bura ma Bondo. Kingpin eto karene title man onge option mama wango eri jaluo moikore madhi chung 2027 to ko onge kama 2027 ni onge to aidha wadhi miyo Kalonzo kata Gachagua kura kocha kata Ruto wan gi options adi to dakwa kaw korwa chon nikech kocha be gisepangore to kane namba mimiwa dakwa pangre ka wabiro gi jomoko madwaro mana siasa gi mamargi awinjo ka giwacho ni Mbadi gi ni bende rito mana chiemgi to ng'ama ne ok rit chiembe to ng'a adwa kwa oganda nagi ni wameduru riwore wameduru wuothe achiel wameduru gi duol achiel jomagi ji adi moyie kamano to kendo sama wawuoyo kata wawuotho e twech achiel to wan e party wa mar ODM gik moko mathin to kende ma wan wabiro dwaro seche moko kata korwa koni wan gik mang'eny ne chapok waneno mana kaka wachecha to mathin tu manyo mulnwa gi ema wakwayo mondo otimre orum higa achiel modong' ni kende otimre orum